Erokamano nya Ramogi kuom kete Ramogi TV chenro en marangi chulo wantiere kod mathoth moikoni karakamano magi weche maomiyo pek. Leo nimefika hapa, si ndio? Ili tuweze kufungua rasmi hapa serikali ya Kenya tumetumia milioni 500 na paya ya Homa Bay iko tayari. Jatend piny Kenya William Ruto ya uchendo mopogore mag dongruok e boma ma Homa Bay moting'o chiro mar rech kod paya. Traders who have stalls in the market, they come and open these stalls. You can even rent them out. You can give them out for some time instead of doing what? Instead of locking them. Johala chiro ma Uhuru dwaro ni jowetegi ma ok ti gi stondegi ochiwgi ne joma dwa timo ohala kuondego. Police owuoge station, chief owuoge office, jichamo msara, mondo gidhie gweng' gi manjok matimo ne nyithindo manyiri mafundi. Mondo ketgi iye, mondo gima nyathi manyako obed moriti. Jodak Mayala dwaro mondo mi orit nonro e wi nek ma jopuonjre ariyo mag skul sekondar. Ramogi erokamano kuom kete Ramogi TV lewa duto mag tudruok gin mago ma oyaw kendo nyalo tudi koda Kiorona Pachi e weche mopogore mabiro bedo ka wakeloni gi elak sechegi. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Elizabeth Otieno, bed kode chakruok nyaka giko. Ka wachako en limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Homa Bay motelo ne nyasi mar Madaraka Day Jumapil ne odonjo odiechienge mar ariyo kamano yange chenro mag dongruok mopogore ma piny owacho maro osebedo katimo e kaunti no. Kaka ripota marwa Alia Beach lero, Ruto bende ne odhi nyime gi seyo kweth makwedo piny owacho mane okoni onge agenda ma gichwalo kana ma giwacho manyalo konyo jopiny. E odiechienge mar ariyo mar tich e kaunti ma Homa Bay, jatend piny Kenya William Ruto ne ochako wuodhe e mbalariany ma Tom Mboya okinyi ma kawuono, romo ma osebedo ka dhi nyime matruok e weche mamulo sekta mar nam ma otelo ne nyasi mar Madaraka Day ma higani ma idhi bagi e lap tuke mar Raila Odinga chieng' Jumapil. Ruto ne okone piny owacho mare dhi nyime kod twak kod jatend piny Uganda kaachiel kod nyawadgi ma Tanzania mondo gichiw chike machal matayo sekta malupo e pinje moluoro nam lolwe mar tieko sanda ma jolupo ma Kenya osebedo We know also that we have serious security issues as a result of our neighbors. And I did send Minister Joho to engage his colleague in Uganda and Tanzania. There is currently a conversation that is going on between our three countries so that we can find a way of having a uniform license for all our fishermen to avoid this country arresting that country's people and the rest of what's going on at the moment. Jatend piny ne okoni chigni jolupo moingo gana bich tho higa ka higa e kinde mag dhi nyime kod chenro mag lupo kalore kod yedhi maricho mag tiyogo molos kod bau ka okoni sirikal oseketo tenge omenda ma koro ibiro tigo e loso yedhi mag lupo manyasani ma ok nyal barore kinde mag lupo. I am aware that many of the fishing boats now we have are the wooden ones, and we lose a lot of people. Almost 5,000 fishermen die every year as they try and earn a living because of capsizing and many of these other things. So we have asked the ministry to work with the shipyard so that we can develop fiber fish boats. Ruto bende ne oyango chenro mag dongruok mopogore kamoting'o chiro mar rech manyasani ma ogere dhowath ma Kogenga, chiwo fungu ne wegute moger ma nengogi oyueyo kaachiel kod yawo ayanga log tich e sub county mar Angwe kama ne oseye kweth makwedo sirikal mane okonigo kod ajenda ne jopiny. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Tutazima ukabila, tutamaliza chuki, tutahakikisha ya kwamba wale watu wa kisirani na hasira hawatapata nafasi.
ndio Kenya hii iweze kwenda mbele. Ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jotelo mamoko mabende noteno jatend piny ne omedo dok ne sirikal mamanyuanda kane okoni ne gichiwo jogegi mondo kony piny owacho e tayo chenro mag dongruok ne jopiny. Tulisema tunataka kufufusha hali ya uchumi samawati katika ziwa la Victoria, ili wananchi wa eneo hii waweze kuona manufaa ya hii kitu ambayo Mungu aliweka hapa. Wananchi wetu wamekuwa hapa wanafukarishwa kwa sababu ya kusahauliwa na serikali. Lakini sasa mimi nasema ni mzuri serikali hii ya Bwana Ruto imeanza kufanya kazi. Ninyi mkakubaliana, mshikane pamoja, muunde ile inaitwa broad based government. Tukae pamoja, tupeleke Kenya pamoja. Na sisi kama watu wa Homa Bay tunaunga hiyo mkono maradufu. Joma support baba ki president Fwauru Badu kama. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Achije mitudo gindicho mar jaod bura ma Juja George Koimburi koro wethulo kod rambun ma siling 1,300 ng'ato ka ng'ato. Matok jang'ad bura Caroline Mugo chiwo ng'eto ni apisi jamin wach kod apisas mochung' ne nonre wachno nokochiwo ranyisi moromo mamedo dino ne achije go e tesendo bila Efinya Kidi nigi ler. Enyim jang'ad bura Caroline Mugo ne en ywaruok makagi kacha e kinde manoketa apisa mochung' ne nonro Nicholas Njoroge itago maliet malero ni en odiochieng' mane manomaki achije mitudo gi ndhicho ma jaod bura ma Juja George Koimburi. The DPP wrote, did the DPP tell you to conduct any further investigation with regard to those offenses? You may just look at it. Njoroge nokwayo doho ndalo 15 mar medo dino ne achije Peter Kiratu, David Masharia kachiel kod Cyrus Kieru kondala 14 madino ne Grace Nduta makaluwore gi lipodo bila ne ni kamoro achiel gi Koimburi odiochieng' manochiw lipot ni ondhiye kendo lal kode. Kaluwore gi Njoroge, achijego ne nyalo rocho nonro ponono ni owegi thuolo. How will the freedom of these three people, at least the first two people, prevent you from obtaining medical reports or recording a statement? Now I get you. There will be none. There will be none. There will be none. Okinde mochung' ne achijego e bura kata kamano nowito oko paro mar Njoroge kagiwacho ni onge yo mora mora ma achijego nyalo mona pisas mago kwach kich makachije mamoko kod dayo dhogi. E ng'eto mare jang'ad bura Caroline Mugo owe achijego gi rambun ma siling 300 ng'at ka ng'ato wirani onge ranyisi moromo mar medo dino negi. Kata kamano ochiwo chike ma achijego winjore lu nyaka tarik 17 dwe mar auchiel kibiro winj burano kendo. I will grant the respondents pre-charge bail but on the following conditions. Condition number 1, each respondent shall be released on a bond of 1 million plus one surety of a similar amount. In the alternative, each respondent may be released on a cash bail of 300,000 with 2 contact persons. The respondents are barred from communicating with any of the witnesses either by themselves, their agents, or their proxies. The respondents will report to the investigating officer weekly or whenever summoned to the police station until the court otherwise directs. And lastly, the prosecution may be at liberty to apply for the cancellation of the bail terms granted to the respondents herein in the event they breach conditions 2 or 3 which are stated herein above. Komachielo, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ojiwo jood bura mondo mi omed rido chike matayo ndhicho kod joma chano ndhicho gi owuon mowacho ni sani omedore. We have also now seen cases of these matters now escalated to a level where in the situation we have been handling this week, where a member of parliament is abducting himself. And this is serious because a member of parliament is a person who occupies a very high office. And this comes after we lost another member of parliament who was unfortunately shot, and the case is in court. So when a member of parliament participates in this very comical act of self-abduction, it generally creates despondency among the population, and it also lightens, it makes cheap and lighter a serious subject matter of abduction. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi.
Riwruok mar lakteche ma KMPDU seyo buok mar lakteche ma Kiambu osebedo ka yudo mariembo gi tich kaluwore kod ng'anyo ma gisebedo ka gidhigo nyime. KMPDU wacho ni okang' ma kamano dhi ataro gi ratiro mag laktechego. Jagoro maduong' ma KMPDU David Jatela wacho ni kapo ni piny owacho e kaunti ma Kiambu ok bi chungo ng'anyono, gibiro tero ng'anyono nyaka e kauntis mamoko. Sharon Ong'aw nigi ler. E odiechieng' mar ang'wen, lakteche mantiere bwo riwruok mar KMPDU e kaunti ma Kiambu pod dhi nyime gi ng'anyo. Viva KMPDU, viva! Viva! Viva doctors, viva! Viva! Jagoro maduong' mar KMPDU David Jatela wacho ni ng'anyo madhi nyime en kaluwore gi dwaro mag ratich laktechego ma osethir kod sirikand kaunti no. This strike that we are on today as Kiambu doctors has been necessitated and forced upon the doctors by the inactiveness of the Kiambu County government. David Jolieko moko kuom okenge ma omiyo laktechego dhi e ng'anyo. Kiambu County has not been remitting statutory deductions on time. Every single month we have doctors stranded from seeking medical services. That payment of their salaries, as they told me, has been reduced to be an issue of benevolence. The doctors who are stagnated in Kiambu must be promoted. That doctors on sick leave are demanded to go back to work and justify why they are sick. Riwruok mar KMPDU bende yango ni lakteche mang'anyo osebed ka ibuogo mar riembo e tich. Gino ma jagoro maduong' mar KMPDU wacho ni kik tem. If they touch any doctor in Kiambu, it will not be safe for any doctor in Mandera. It will not be any safe for any doctor in Lamu. And we will take speedy actions to ensure that the justice is done in Kiambu. That no amount of intimidations, no amount of threats, no amount of tantrums will resolve the problems that we have put on paper. Ng'anyo ne manochako chieng' tich ariyo mar jumane, kaponi ok bingi wachne. KMPDU yango ni ginyalo chwale nyaka e counties mamoko. That the strike of Kiambu County is not just for Kiambu. That if a governor wakes up or a county government wakes up and say they'll dismiss doctors, they should not think that we will go down to the atrocities that were committed in Laikipia and Kirinyaga and stand by as national leaders and watch somebody violating the very principles of the constitution that has put them in office. We shall not do that. And we want to dare to tell Kiambu County that if you want us to escalate this matter, even to a national strike, we shall do that. E kinde mamago timore, lakteche mawuok e kaunti ma Kakamega ochungo ng'anyo mag-gi bang' chuoko gi ogirimiti mar dok e tich gi sirikand kaunti no. Jatend jochiw thieth e kaunti no Laktar Livingstone Imbai oyango ni gichungo ng'anyo ma kamano tok chopo e winjruok gi sirikand kaunti ma Kakamega. We have come together to solidify what we were demanding, to make sure that it has been considered and it has been put down to paper as a return to work agreement. Because we went on strike because of true problems, because of serious concerns, and it is that return to work formula agreement that will actually ensure that those issues are settled and the doctors are ready as they are going back to work. They are comfortable and motivated to continue serving. Jalup jagoro mar riwruok mar KMPDU Laktar Dennis Miskela oyango ni lakteche go biro dok e tich e bwo seche 48 bang' chungo ng'anyono. The union makes us strong. Sharon Ong'aw, Ramogi TV. Miche mag jowuoth ne okwamo e apaya maduong' mowuok Nairobi kochomo Mombasa kaluwore gi masira mar apaya manotimore Olalo ma Ntumoto e otieno mane piny orugo kawuono. Derepe kaachiel kod jowuoth ma koni chendogi ne orochore bang' kwamo e thuolo ma seche 12. Koro ywak ne piny owacho mondo med yaro apayano mar gawo masiche maket kod mano e kinde mabiro. Joja koni gi ler kowuok Mombasa. Chenro mag wuoth ne obedo kod ng'ikruok e apaya maduong' mawuok Nairobi kochomo Mombasa e alwora Masimba kaluwore gi dhungruok mapek mag gache bang' masira mar apaya. E masira no mane otimore e Olalo ma Ntumoto e kar saa 5 motieno mane piny rugodo kawuono ni, ng'at achiel ne owito ngimane ka ji mamoko 3 to ne oyudo hinyruok bang' trela 3 tuomore e wi Olalo no. Kufika hapa nilifika saa 6 nikapata ajali kwa njia, ikawa tuwezi tukapita, gari 4 zikiwa zimegongana. Shida ilikuwa ni chakula, maji, hakuna watu, lakini maaskari walikuwa, ili hali hata kujaribu kufungua hiyo jamu haingewezekana. Umeoverlap barabara, wanafunga line 3 na upande ule mwingine line 3. Kae derepe kaachiel kod jowuoth ne olero midhieche mane gikale kaluwore gi dhungruok ma kamano. Natoka Olunguruoni huko Kericho naenda Mombasa, so ningeomba
polisi wakuja watufungulie. Hao watu wote wamekesha hapa, kuna wenye wamelala hapa na bado safari bado ni mrefu. Juu ukiangalia hizi ni maroli ziko hapa zote zinapeleka mzigo na Mombasa na kuna zingine zinapeleka Nairobi. So tunaomba serikali tafadhali, kama mnaweza sikia kilio yetu kama watu wa Mombasa Road wenye wanatumia Mombasa Road waweze kututengenezea barabara mbili. Nimeingia hapa saa 6 usiku mpaka sasa niko hapa. Gidwani pinyo wacho mondo ket chenro mar medo yaro apaya no mar duoko chien dhungruok matimore kinde ka kinde, gino mabende gikoni rocho chenro mag ohelni mathoth. Wengine wako na vitu perishable. Sasa utaona watu wataenda hasara, watapata hasara kwa sababu vitu yao inafaa wafike sokoni kwa mapema. Serikali yetu tunaweza iomba ikiwezekana wapanue hii barabara, sababu ni barabara busy sana na ina watu wengi na ina connect nchi nyingi sana. At least wafikirie kuhusu hii barabara, sababu imekuwa nyembamba, imekuwa busy, at least ipanuliwe. Kwa hii barabara Bwana Ruto tufanyie mpango hii barabara. Mambo na nyumba bro, mambo na nyumba, tutaka barabara. Mambo na nyumba bro, kisha tutake nyumba, tutaka barabara. Barabara bro ni ndogo hii rais. E kind ji adek mane ohinyore, ng'at achiel kuomgi ema ne oyudo hinyruok marach, kama moko ariyogo bende dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma Kilome. So we rushed with the ambulances and we rescued the patients. There were 3 in number. One was critically injured because he sustained some fractures. The other one sustained fracture of the humerus. And another one had just chest injuries. We managed the patients, customized patients, and now we admitted them and they are stable. They're in a stable condition, and we are planning for operations very early in the morning. Ringre jago mane owito ngimane ne ochwale kar kano ringre kar thieth ma Makindu, ka obila bende pod dhi nyime kod timo nonro ewi masirano. George Aoko, Ramogi TV. Bod mochung'ne gayogo punda pacho ka BCLB mantiere bwa apisi ma jatend piny okunyo tiyo kod oganda maom gi lache pacho ka endi machwalo dwaro ma tukego e pacho ka okang' mabiro kaluwore kod dwaro ma piny owacho nitiere go mar yiene kembe mag fwambo kidieny mopogore opogore madhi nyime gi timo lendo mag goyo punda. Kata kamano piny owacho noketo kuma ndalo 30 mane tamute fwambo timo lendo ma kamago nyaka rie chike magayo seknano. Sharon Ong'aw nigi mathoth. Lendo makama biro kaka buok ne Uganda mahum gi lache kor mbui mopogore opogore. Mano tenore kuom yudo muom mar lando lendo mawuok e kembe mopogore opogore mosebedo ka dhiero tuke mag goyo punda. Kaluwore gi Milome, bod mochung' ne gayo tuke mag goyo punda e pacho kae BCLB obiro kod chike manyien matayo tuke mag goyo punda e pacho kae. Okang' ma igeno ni biro gayo kaka Uganda osebedo ka tugo tukego. Milome no yango ni lendo duto te mag tuke goyo punda winjore okadh e board mar BCLB mondo gipuodhgi kapok gicholo ne duol mar Kenya Film Classification Board kata KFCB mabiro keyo gi ne ute fwambo mopogore opogore. Chik manyien no bende dwaro mondo ute mag fwambo duto mondo oneni lendo duto te mag goyo punda opuodhi gi duol mar BCLB gi KFCB kapok olandgi ayanga. BCLB bende ogolo chik mamono lendo mag goyo punda machiegni gi skunde, kuonde lamo, kachel gi kama nyithindo jathoro tuge, kaka pau tuke kachel kod dukni madongo. Kopogore gi mano, lendo duto mag goyo punda nyaka bed gi namba mar lesen, ket ote mayango rach mag tugo tuke goyo punda asasa, kendo nyinge kachel gi jal matayo tukego bende nyaka keti e kinde lendo makamago. Milome no bende yango ni lendo makamago nyaka bed gi namba mar customer care. Lendo go kik yang ni goyo punda en tich mongirore ma ng'ato nyalo timo makelo ne yuto. Chik manyien ni biro e kinde mantiere medruok mag oganda ma pacho kae matugo tuke goyo punda. Ahinya to kwan mathoth miyango ni gin rowere. Okang' mosemedo nyaka kwan mag oganda matiyo kod mbui mopogore opogore. Sharon Ong'aw, Ramogi TV. Ya Ramogi tok lendo motenore kod weche mag goyo punda wakao yueyo wa mokwongo. Kata kamano kik dhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mar Ang'ichwelo. Kikipari ewi bedo gi loch, mak mana niti matek ibed jalno manigi lony, bang'e to loch biro mana luwi. Oprah Winfrey. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Uliza Biashara. Enjoy easy application,
na instant approval. Ipate kwa M-Pesa Business App ama dial *234#. M-Pesa. Paridoro kony mara. Katango matimbreno kabiye mondo ngimane okethre. Anyaka wuoka e kangima. An nyaka bed gi chir. Adwa dhi reso ngima mar pari. Ei gweng' ma Ugam, ei Nyamunye, rowere omako pur kaka okang' mar kedo kod onge mar tich. Nakoso school fee. Koro gisani yor pur ni sepuonja gik mopogre opogre. Godhiambo kochopo to ok ni wamaji. E wang' Moses Oginga, ma osebedo ka puonjo rowere wetene kaka ginyalo timo pur makare, ma en resruok margi. Poka pur no konya, wapuonjo nyithiwa manoweago tete, pagi duto gidhi e skul. Koro pur no nodonjo remba. Wuok tich, sa 1 kod sa 3 mar otieno. Tudri gi Cynthia Onyango ka okelo ni sigana mar pur reso rawere. Kik bai. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tede yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod mbaka oromo. Wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV chenro pod en mar ang'ich welo. Jo ohala e chiro ma Uhuru Business Complex e boma ma Kisumu ogolo ywak e wi thirno kod dok chien e yore dongruok ma chirono. Kaluwore gi singo ma ok chop kare kod lwasi manyap mar ohala. Jolago koro kwayo jotelo mag piny owacho mamalo kod mag kaunti mondo yie odonjre wachno mapiyo kaka nyalore. Reporter marwa Millicent Adhiambo miyowa ler. E chiro ma Uhuru Business Complex e boma ma Kisumu, jola yango ni achiedh nade pod limbo, kaluwore ni nyaka ne gidhi e chiro no mayo higni 3 mokalo. Ne osingne gi sir mopogore opogore, kata kamano singo go nyaka kawuono pok ochopo kare. Uhuru Market nodar chirni moinga 3 kuonde mane gintiere. To nwa be toko higni 3 mondo mi jaohala ni adiero chung' malo mochak timo hande tek. Gik mane sirikal owacho ni timonwa be nok gitimo. Ma wan Uhuru Market ka wawinjo matek. Tuliahidiwa kwamba stalls zitachengwa, lakini hapo haikuwezekana. Ikabidi tena tuingize pesa kutoka kwa mfuko ili tuweze kufafanua biashara zetu. Onge biashara madhi iye kanyo nikech ang'o. No daro wakane ji nigi loans, jomoko nodhi otho. Jomoko kuonde mane gidake ne gichulo rent kuonde mane gitime ohala, ne gichulo rent kuonde mane gidake. To ka koro nochopo ni koro dare kama otimo ohala, ne chuno ni nyaka kama koro nodake nodare. Giyango ni johala ma omiyo chiko ne odar kitero Uhuru Business Complex e chenro mane timo gi Lakefront Development Plan. Kata kamano kawuono mana johala maromo 150 kende ema uso motegno ka kwan stonde molor koro nyiso kare dok chien kod yulo e ohala. Gima nokelo johala 800 to kwa kwano gi head count johala dier mana hinyore ok wachop 200. Ji 600 gi ni kanye, ji 600 gi sandore oko ka, ji 600 gi wuotha, ji 600 gi ni CRB, ji 600 gi ok nya chulo loans. Koro kata kodonjo ka to paro ni odonjo kodwa yawa ang'o. County dwa kawo revenues. Jolago koro dwaro mondo jowetegi mane omi stonde to ok ti godo mondo miyo yepi kata ochiw thuolo ne jogo madwaro tiyo kendo uso kanyo.
traders who have stalls in the market, they come and open these stalls. You can even rent them out. You can give them out for some time instead of doing what? Instead of locking them, and some people are roaming out without any place to put their wares. Gi affect one cage. Ka jiran ka ana yepo to jiran do ko yepo to tich onge kaka tich endelea maber nikech onego bednu jiran do yepo to abenda yepo ng'ama chielo bendo yepo koro kwatiyo to wayudo kaka walokore. Ewi mano bende gidwaro mondo piny owacho mamalo kod mar county odonjre wachni kendo konygi kaso chenro mag gedo kod yango chieng' chiro mondo joala oyud lwasi mowinjore mar uso. Wakwayo president kumoro amora ma entie ang'e ni pod en Nyanza ka. Opare chiro miluongo no Uhuru Market. Opare mine gi wuone machandre Uhuru Market kae gi youths wachandre president winjwa ne mama marwa women's rep. Parwa Uhuru Market kae. We have mbunge wetu, tuko na women rep, nataka wakuje ili at least waone ile shida ambazo wale wafanyabiashara wanapitia. I'm appealing to the county government. Give us even one day as a market day. Because even if you can also allocate us matatu from Kondele, picking and dropping, I know the business will be active here. E kinde ma joala mauro business park rito konyruok gin gi geno ni sirikal bro wuok oko mapiyo mondo keto kenge mag siro chiro niendi mondo ohala ometni kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Uru Business Park, Kisumu County. Jobodaboda ma Maseno bugo dhi ng'anyo ka gidwaro mondo mi orjiw kendo kas loso apaya ma Maseno kochomo Kombewa magiwacho ni omoko kuom higni modhuro. Kotelni kod Tom Otieno giwacho ni kama owinjo kete lam en mana kama tin to osebudho kuom higni maonge ranyisi ni biro tieki. Gibaro ni chal marach mar apayano osehinyo ngimagi ka chuno gisik giloso apikogi gino mamiyo gilal modhuro. Hii barabara wametudanganya kwa muda mrefu sana. Kama juzi niliona ripoti wakasema wamelipa huu contractor amalize hii barabara. Na hii barabara baada hajamaliza. Naona tu trakta moja ndio imekuja hapo wanacheza, kunaona wanachota mchanga pale, wanaenda kuunda nao matifwali. Sasa sijui kama barabara inaendelea ama iko. Tumelia sana barabara yetu ya kutoka Kombewa mpaka Maseno Road. Tumehangaika hata tunaogopa kubeba abiria tukielekeza Maseno. Sasa sisi Luanda tu peke yake ndio tunaenda. Injia tunaumia sana. Hata si kama watu wa bodaboda. Tukilala mbavu zinatuuma. Sasa tulikuwa sisi tunaomba serikali itusukumie injia imalizwe sababu tunaona huu contractor anafanya mchezo. Ndiye ameanza kufanya kazi lakini ako tu na tingatinga moja, excavator na tipa moja. Kazi yake sasa ni kutoa tu mchanga katika kando kando ya barabara, lakini barabara yenyewe bado haijaanza kulimwa. Bado imesimama. Na tunaomba ya kwamba serikali iangalie mambo na barabara sababu sisi wakaaji wa Vihiga barabara ilipokuja ilifika Nyanza na ikasimama. Riwruoge mag mine matimo ohala Mombasa ne obago romo mar twak ewi ka ginyalo bero helni magitimo ahinya yudo chiro makare mar uso mwandugi. Ma en bang' yangore ni thoth riwruoge mag mine pod kale midhiero mopogore kata bang' biro kanyakla kendo chako helni magigeto konyrego kod familia magi. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mane okelo kanyakla mine manie riwruoge mopogore matimo ohala e kaunti ma Mombasa. E romono mane obagi kod riwruok mar mine midendo ni Collaboration of Women in Development mabende no yuore gi joket mwandu mawuok e pinje maoko, minego ne olero ohelni magitimo. Wan gi dhok, diek, gwen, rombe, atudo, mwapidho ka gi alode, fruits be mopogore opogore e mwa uso Mombasa ka. Ni Mombasa ka geo believe ni agriculture ok nyatimore. Ging'e ni Mombasa piny ma chieng' ng'eny, Mombasa raha. To agriculture timore ka kendo ber ma gini bro kelo en ni koro
mine ma watiyogo gik ma gibro uso gi ka ginie e kiwango man malo gibro loso gik moko mabeyo mopogre ma gilosoga ka ging'eyo ni jok mabiro gin jok mo ai pinje mopogre. To kata obedo ni lek margi en yudo ohala kod dongruok, midhiechegi koni pod nitiere. Mwa uso gi natural, onge chemical mora momede. Iyudo ka jopur mang'eny tiyo gi chemicals, kata kidhi e duka chege ka chak osebete duka kata mana ndalo 90 to pod ne duka kanyo pod iuse. Pia kule mashinani naona tumetupwa sana, kwa sababu hata hizi skills tukifanya tunajitegemea wenyewe kutafuta soko, kutafuta wale wa kununua. Saa zingine unaona kwa vile sasa ukirudi nazo nyumbani ni kazi, unakopesha. Lakini vile unakopesha hivi unatakiwa uwe na pesa tena ya kuendeleza hizi biashara. Lakini wale umekopesha pia hawakulipi. Hii biashara iko chini. Kama sasa tunaita low season, hakuna tourist ambao wanakuja. Sasa tunategemea tu sisi wenyewe kwa wenyewe. Biashara sasa iko chini. Na hiyo changamoto ya kununua bits ndo tuko tu naso, pesa hakuna. En ngur mabende ne ochwal gi moko kuom mine mani kod ng'ol matimo ohala. I do knitting for different people, ladies, and even for men, making different caps. At the same time, I've been there for almost like 8 years. But we have challenges in our business that is always up and down. At some point, that is communication barrier. As a deaf person, maybe there's some people may not be able to understand me even as I do the business. So through QUID, we are able to come up and showcase our businesses, showcase our talents of what we can do, especially as people with disabilities, and we would urge the community and the county as a whole to really support these people who are living with disabilities, because we have been left aside, being given special or indirectly special treatment, yet we are not being empowered. Geno margi en ni gibiro do chiro kaluwore gi romo magalamoro magichano timo gi welo mawuok e pinje maoko. Chiro Mombasa ka ok ber ahinya, emomiyo jotendwa gi no organize event makawuono mondo gi prepare wachon kaka wanyalo romo gi pinje mamoko mondo koro gipuonjwa quality gik wanyalo uso ne joka, nikech koro chiro ma ok obeyo mondo wadhi warom gi joka be wamed timo wala ma rang'iny mamalo mondo wagerre kaka mine gi nyithindo. Chiro tin, jok ma uso larore. Koro inwang'o ni ng'ato yie uso gire e bei ma nengo matin mar wito. Kama kani mondo ene ma mondo usi. Lakini sama koro wadwaro miyo mine gi ohala e pinje maoko, iyudo ka mine gi bro uso gik gi e nengo man malo, to gik gi be gibro loso gi e rang'iny mopogre gi rang'iny ma giloso gi sani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadhi kaunti ma Siaya, jotelo mamine mawuok e kaunti ma Siaya dwaro mondo ratiro oyud ne familia mag jopuonjre ariyo manyiri masomo e skul sekondari sub kaunti ma Gemiala mayonegi yo ma coach Jumani. MC Saria Mogwele od bura ma Siaya wacho ni nonro kotenore kod tho manyiri ariyo go osebedi kitimo mos, kendo gidwaro mondo mi jotim nonro chwal nonro mapiyo mondo achije mos misayo kod nek makamago okaw negi okenge mag chik. Jotelo gi yango ni nonro winjore oridi kaka nonro mag nek mamoko mosebedi ka itimo, kaw kamano gin giwegi kaka joma mine gibiro kaw chik e lwetgi. Wacho ni justice en mar jite. Police owuoge station, chief owuoge office, jichamo msara mondo gidhi e gweng' gi manjo jok matimo ne nyithindo manyiri mafundo. Ko mak ka ng'ato mak no minyathi manyako ich. Wadwa neno ka jogo chope court. We want to see that case ing'iyo nyaka conclusion. To gima podwa medo wacho ka wasiemo wang'gi niya ni katek nigi to koro wabokawo gino wan kendwa nikech wan joma thago nyithinde gwengo wang'egi. And wadwa luongo agencies mag security ma Siaya ni mondo gi come out, mondo gi yud these perpetrators, mondo ketgi iye, mondo gi manyathi manyako obed moriti e county wa Siaya kae. Ne gin thoe ariyo manowuok game, achiel nogone mana simo kowuok kaka nowuok no ok no nen. Wang'ado na modhi Migori, migawo mar pur e kaunti no ma Migori kotenore kod riwruok ma jopur dhi nyime kod konyo jopur mondo pim lowo mondo ging'e kaka lowo gik ma lowo dwaro, mbolea ma giting'o
mbolea monego giti godo kata kothe monego gipidhi. Mae biro e kinde mathoth jopur ywak ni keyo odok piny. Juma nigi ler. Migawo mar pur e kaunti ma Migori ka otendore kiruogno ma jopur ma ong'ere kaka Kenya National Federation of Farmers dhi nyime kod keto kenge mopogore opogore mar jiwo wechego mag pur e kaunti ma Migori. Sani migawo ni mar pur ka otendore kiruogno ma jopur dhi nyime kod konyo jopur e pimo lopegi mar ng'eyo kaka sir ma lopegi chalo nade mondo koro konygi e ng'eyo kit kothe ma ginyalo pidho kaachiel kod kata mbolea ma ginyalo tiyo godo. Over the time, most of the farms have got declining yields, and we want to understand what is the cause of low performance of our crops. Before we do that, we need to do what we call soil testing. After soil testing, we will be able to diagnose what is the problem with our soils. Director mochuri chendego mag pur e kaunti ma Migori Billy Nyagaya wanje pur mathoth osebedo katiyo kod mbolea kata kothe ma gin giwegi ma gidwaro tok ging'eyo gima lope mabende gipuro koro dwaro gino mosemiyo keyo margi osebedo ka koro dok piny. Soil test ni kwasetimo to bro miyowa rieko mondo wang'ego ni to puothe wagi be gin gibeyo koso onego bed ni nitie gima medo machalo kaka organic fertilizer mondo wa improve productivity. Much acid in the soil also is a problem because most of our farmers have used DAP for a long time. So we discourage the use of DAP so far after getting the result, but we promote the use of NPK so that we can reduce the acid levels of the soil. Nyagaya wacho ni kawo kalo kuom chenro mar pimo lowo, jopur biro ng'eyo kit mbolea monego gitigo kaachiel kod kata kothe mondo giyudi keyo maber. Gima dhi konyo farmer dhi bedo gi rieko wadhi ng'e ni puotheni ang'o manitiere gang'o ma lak e puotheni. Kwayudo ka gima lakno to wamanyo nutrients watimore wamedo. Kwayudo ka gi exceed nitiere koko watimore koko watimo gima iluongo ni soil amendment. Ma dhi konyo gi mondo giyud yuto maber e kodhi ma gitimore ma gipidho. Farmers biro chulo $500 mano kitimo ne basic soil testing to madwaro mondo tim pathogenital test wabiro tiyo gi $1,000. Jakomoro kuma jopur e kaunti ma Migori riwruogno mar Kenya National Federation of Farmers Peter Chacha wacho jopur mathoth osebedo kod pek mar pimo lowo nikech nengo mamalo mar pimo lowo kaachiel kod kata nok mar jolony. Tutakaa kama vikundi tukubaliane vile tutaweza kusaidia kwa sababu kuna wale wako kiwango cha chini wenye hawezi jimudu kutoa hiyo pesa, but tumeagree na county government ya Migori vile tutaweza kufanya hiyo mambo ya soil testing. Okama jopur kodo lal mar kothe gi e puothe, lal ma ikelo kod lokruok mar kor lwasi kod midhiero mamoko. Migawo mar pur e kaunti ma Migori bende kawo tenre kod rwakni mar jopur bende koro dhi nyime kod konyo jopur e kawo okumba mar kothegi mantie e puodho kaachiel kod kata mana okumba mar thieth mar jopur go giwegi. Ing'eni japur ka tuo ok nyal dhi e puodho, koro mokwongo gidonjo mondo gikaw insurance mondo ngimagi obed maber nikech wa depend on their labor ka gitimo nane ka gin e puothe. Mar ariyo, sani be wan gi climate change, wan gi insurance machielo miluongo ni crop insurance. Ma be watemo register farmers mantiere kuonde motuo kata kuonde man gi challenges mag climate change ne gembe gitemo mondo gibed gang'o gimiluongo crop insurance. Tumejaribu kuhamasisha wakulima ili waweze kukata insurance Reki region wote kwa jumla, ili kila mtu aweze, mkulima ajisimamie, anaweza kuwa na shida ama amegonjeka, ili awe amejipanga kwa upande wa matibabu. Jopur moro mogana 174 mosendikore kod piny owacho mar kaunti ma Migori igeto e bwo chendroni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koromogi tok limo kaunti ma Migori kutenore kod weche mag pimo lowo kendo ng'eyo kit mbolea monego gitigo kaachiel kod kit kodhi monego bed ni gitiyogo mar mondo mi gimed godo yuto magi kata keyo bobedo kawo yweyowa mar ariyo. Kata kamano kapok wadhi e yweyo, nitie jok maloso koda ka wakwayo mana kweho mabei mano Francis kowuok Koselera mogi ler, Mosna Samuel gi janindro kamano Francis kumote machal kamano, Anobilo Derek
Director mar Comins Academy amor kod chenro mag Ramogi kendo chopone makare. Erokamano Biloderi kuom kete e Ramogi TV. Antiere kod ng'at ma bende luongore kaendi ni Shem Otho Chieng' Emmanuel kaka pile ka isomo news ok dare mar mondo mi anero kamano Shem kuom kete e Ramogi TV. Dan Odiero mar Minyanya School ino Ramogi ikuyo kuom tho mar baba na Odiero wuon mogo. Mosa Dan Odiero mar Minyanya School kuom lit machal kamano Chieng' Ramogi ler kabisa kothe mochwe awendo ka Benta nyargi ja mar bala kama nyargi okoch malero kasomo kanyo maler kar kamano Emmanuel Chieng' Emmanuel Ramogi ler warwako Rais Kaluo Mwai Oyae kani kobodo erokamano kuom ket Ramogi TV. Hello Ramogi miyo ma Kisumu no diro Kisungu nyowuoyo mano ouma Nyang'oro kawuok Nyakwere Kubiero kamano. To ntiere kod ng'at maluongo ni Gladys kata min Bill ka ntiere Kabondo owacho no mor gi yo moyudo godo lendo loud and clear kamano kuom ket Ramogi TV. Calvin Soyugi wuod Gina Kamenya Ramogi TV ler Kamenya koni watimo ne mosta jomoyudo masira mara pae kamano Calvin Soyugi wuod Gina Kamenya. Chieng' Emmanuel kaka pia Ramogi TV ler kendo neno habari kawan Odili Gardens Kisumu mosta jo Kisumu West duto te en John Onyango mawuok Owiti Odiwuor mane en member mar Amnesty International Kisumu branch lit nwande erokamano John Onyango kuom ote machal kamano. Emmanuel kaka piloni no habari kawan kaindiro kamano kuom ket Ramogi TV. William Nyadawa kaintiere Mawego imor ibiro mar Ruto Omabei dongro kwaneno kaber Mosni Brenda Nyaroyama ka Moscow ko William Nyadawa. Ntiere ng'at mabende luongore ni Paul Onyango ka in ralingo Asembo neno maler imor gi Ramogi TV kinde ka kinde. Ng'at wacho kani ni gidongera botemo loko gidoluo ni ka piny owacho mag counties ok otiyo kod omenda kata pok mimiyo gi makare to chenro mag counties bura mana mbemore piny ka ok osir kod piny owacho mamalo kamano kuom ote ma chal kamano eno ote mari makare gi ji mathoth ma bende orona ote kendo obro kawo thuolo mar mondo mi waidiyo ka waduogo wantiere kod weche mag tuke chieng' tich ariyo chieng' wuok tich juma manyien Gor Mahia tugo kod AFC Leopards e gwenge mag Homa Bay. Kik idhi mabor waduogo kod mathoth. Ranyisi mag dang'ni mag paro nyalo bedo gi parruok mang'eny, bedo gi chuny monyosore kata bedo gi kuyo, bedo gi paro ma ok owinjore, bedo gi chandruok mag nindo, bedo gi pek mar del kata bedo gi chandruok gi gombo mar chiemo. Many kony ka in gi kiawa ni paro ni ok ber. Wanyiso ni wadeo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. MC, the one and only MC Cox. Sorry, in fact, let me tell you the truth. This man is a scam. Abro padi kokoto. Anochunya. A scammer? Oromo dak, koso koromo dak. What do you want me to tell the current MC? Ine no dogi baro mena no. Inya la ngol braj. Apa ini tablino ko dikali?
Ei gweng' ma Ugam, ei Nyamunye, rowere omako pur kaka okang' mar kedo kod onge mar tich. Nakoso school fee. Koro gisani yor pur ni sepuonja gik mopogore opogore. Godhiambo kochopo to ok ni wamaji. E wang' Moses Oginga, ma osebedo ka puonjo rowere wetene kaka ginyalo timo pur makare, ma en resruok margi. Poka pur no konya, mapuonjo nyithiwa manoweago tete, bagi duto gidhi e skul. Koro pur no nodonjo remba. Wuok tich, sa 1 kod sa 3 mar otieno. Tudri gi Cynthia Onyango ka okelo ni sigana mar pur reso rawere. Kik bai. Ok ginyal wey ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao dongi? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Kicho. Waluong ne polis. Yes, ayuri. Topic. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Nifiche ndani ya mabawa yako, fika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza *811*81#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Kaunti ma Kakamega biro bago telo ma 23 mag tuke mag skunde sekondar pinje mag Afrika ma Ugwe ma ochan dwe mar 8 higani. Tuke ma higani geno ni biro ywayo ji maromo 5,000 bang' riwruok matayo tuke go chiwo ler ni tuke ma higani biro medi kowuok e tuke kidienje 15 nyaka 20 kano loso gi jofwambo bang' romo gi ten migawo mar somo jakom mar riwruok mar tuke skunde sekondar Justus Mugisha olero ni ikruok ni kare kendo Kenya nitiere gi ng'wech mar ikruok makare mokum tuke ma omedi oting'o ni cricket, piche mag adhula mag dho wath, lacrosse kin mamoko. I would like to confirm the following. One, that the games will take place in Kenya. That's the Fiasa game, the 23rd edition, in Kakamega. And then two, that we shall have guests, high dignitaries attending the games. And we have been assured by the PS, that the principal secretary, that they have put aside enough funds to make sure that the championship is very successful. Reassuring on behalf of the country that we are ready to host. Kakamega is ready, Kenya is ready, and I'm also impressed that for the first time we are going to have guest teams that will increase the participation to over 10 countries. We expect, apart from the traditional East African countries, we have also invited as guests over 12 countries from the rest of Africa. Sasha Mutai, menja koma riwruok matayo tuke mag rugby pachoka mano Kenya Rugby Union ogwetao. Mutai mosebedo kaka jakom mar KRU kuom higni 2 ne ochiwo lendo makama e kinde mane riwruogno luongo romo mar board. Ywaruok ma kinde ka kinde osekelo liet, gino mane ochuno nyaka riwruok matayo tuke gi pinje mangima ndiko oboke mar dwaro ler ewi kaka itayo riwruogno mar KRU. Jalup jakom Moses Ndale biro kawo ting' matayo riwruogno kapok romo bedo mar yiero jakom manyien. Core value number 1 of Kenya Rugby Union and World Rugby is integrity. So I could not, I could not work with these people. I said, you need to resign. Unfortunately, they all ganged up. There was a vote of no confidence that was pushed ahead. And today at the SGM, I tendered my resignation because I could read the mood in the room. But I walk away from Kenya Rugby Union as chairman with my head held high.
Aya, chal ka gima yuarruok mosebedo weche mag tuke mag agoko, chal ka gima ichako losi, kata ibiro losi. Piem mag riembo mitokni, Rhino Charge ochano odiochieng' makiny alap Masai Mosoye kar chung'o bura ma Baringo North. Rhino Charge ma higani ma en tielo mar 31 oyawo mitokni 64, piem ma itiyogo e choko omenda mar tayo riwruok mar Rhino a Kenya. Mitoka mar Adil Yavaja ma en mitoka namba 44 nochoko omenda mar $1,175,000 higa mokalo. Piem mane ochoko omenda mar $2,328 pesa ma kanyakla. Moko kuom jotugo ma nigi lony moyore piem ma kamani gin Graham McTrick ma en jaloch nyadibich, Mark Glenn, Peter Kinyua kod jotugo mamoko. Piem ma higani oyudo sir mar omenda mar $25.8 kuom kambi tudruok mar Safaricom. We decided last year that we were going to try and do this in a much more sustainable way. In fact, it would be really great for you to come and see our camp. Our camp is run 100% on solar. We don't have a generator, so all the lighting in our camp, all the charging of the vehicle is done renewably by solar energy. And we think that that's the way of the future. And we're just experimenting. We're trying to start something new and trying to see where this goes. We are a family-oriented team, full family, me and my 2 brother-in-laws, my son and 2 of my nephews. We've been doing the Rhino Charge for in excess of 20 years, like I said. And yeah, we come to do this event because we really enjoy it. And yeah, we hope we can do well. We haven't won it for a few years, but we've won it once. So we want to try and win it again this year. Akeni mtokwa gi James Opondo Bosela usiku sopodi nikech wan bene gwadhi Rhino Charge. Tilo mogik ma final mag tuke UEFA Champions League biro bagi otino makiny ka klepe ma Inter Milan gi PSG timo ikruok margi mogik motelo ne tugono. Bang' wito thuolo mar kawo okombe mar lig maduong' mar piny Italy mane okawo gi klab mar Napoli, kocha mar Inter Milan Simone Inzaghi ni gin gi lit, kata kamano jotuke nigi ikruok makare. PSG komachielo geno kawo okombe mar Champions League bang' kawo okombe mar lig maduong' mar adhula mar piny France. Tugono ibago e lap mar Allianz Arena odiochieng' makiny saa 4 mar otieno. Kwara mogi mana mokelo giko ya sudu mondo benyako chiao donji mondo kel mor nyinga Uchingi Manuel jaloko maro na Elizabeth Otieno waro msadeke chendo maro imore.